Sharon, adier marwache ni Nairobi kae wa lack leadership. Mano in fact. And therefore, we've weakened the institutions. Maybe some leaders have turned themselves into masquerading as institutions, and therefore manipulating the institution. Makoro institution onge kode teko. Moyo kangato biro to tiyo mana gi pache. Koro ido ka, for example, kwa many other times mwase bedo kod kwayo kaka jok matimo ohala in Nairobi. Ni mondo geche mag matatu oketnegi stages outside the town mondo timango o mitigate the traffic congestion marango mane ibuore my town mar CBD. Tibo yudo ni gini itime kasto within a very short period of time obedo politicized makoro it's never okobed realized. Siasa donje iye kamano jo gari jo nyamburko mag gine dhito protest matin mag public dhito protest matin kasto a politician biro to miyogi cover up, and you look right into it. Any other grown economy or rather any other ground town kata mwanyalo kao mfano koya kuomgi kaka wawo now about Singapore and above, iboido ni onge geche mag public madonjo a town to kaniti gari mar public madonjo a town then okowuoge a town or move from point A to point B. Samoro me janeno makia gimomiyo ni geche okudwar mar mondo mibede chuny boma kik gibede CBD to gibede ni iyengo gi kumachielo. Samoro ena chiedh nade magikelo koso you don't need traffic. The essence mar miyo geche mag matatu kik donje a town is meant to mitigate the traffic congestion a town. Koro you don't need en wuotho bedo mayot, bedo ka wan kod welo moya oko kaka jatelo mochung'ne weche mag finance osewachonwa ka ni welo maya oko kata tourism kelo en tika ko kelo ber kata economy or build economy mara country. Ibodo ni welo moya e pinje ma oko moko ng'iyo kod dhirruok bedo yudo midhiero kabisa ka gidonjo e Nairobi CBD ka gidwa wuotho kama tatukni kod gi ka kod kacha. Koro sani kata bed mana ni omed they intend to increase the parking fee. King'iyo maler pach jatelo mamedo parking fee en ni mondo jok mok nyala afford 520 no every day owegeche dala. To the more magibe beche dala gi empower matatu koro bedo mang'eny. So in as much as nuwa paro ni wadhi golo traffic congestion in the CBD, wadhi increase even by a larger number. Koro aparo ni the best thing en ni mondo kwase keto sheria ni matatu olos a lot of in Kenya. The reason I said ni wa lack leadership you don't need Nairobi kai wan gi a lot of bus terminus mamoko bedo modernized kaka area mar railway kia apail kidonjo town kain Mudhurwa kain Ngara pale Fig Tree and so on and so forth, but you don't need okti kod gi kaka yo mowinjore pod geche donjo mana yangono e East Town CBD. Koro anawanyalo wacho ni it is lack of leadership. Talking of to use protest kata mna use wacho ni use golo ywak maru kaluore kod adwaro makamano nikech chakre dwe mar 6